5 mano mar juma mokadho. Nitiere SACCOs ariyo ma bende nochungi mong'ere kaka Bungoma Line Safari SACCO kanyakla kod mano Nyakwar Mgajwang' mong'ere kaka Smart Highway SACCO ma bende nochung wuodhe mage kaluwore ni oseyudore ni ok gisebedo ka giluwo chike mag apaya mago kotenore kod seat belt security. Wang'e ni nyamburko mago mag wuoth bed niga gi gino mar speed, jomoko osebedo ga ka golo speed. Akia ni mwalimu, kaluwore kaka in kaka jaod bura, bineno ka mago gin moko kuom weche ma bende rocho kata mana wuodhe, nikech kwang'iyo kata mana weche motenore kod seat belt, ji adi marwako kata mana seat belt? Michuki nokelo chike giwacho ni Michuki laws. Aneno kanyo ka ji ne tiyo gi seat belt. Sani kata mana kitimo kata mana town service, onge seat belts mitiyo godo. Adwa nyiso jo Kenya ni joma noloso mtokni moketo seat belt ok ne gin joma ofuwo. Kiseyudo accident, an aseyudo accident to nikech asebedo ka atwe seat belt, asebedo kawuok ma samoro ok ahinyra. Omiyo agombo kwayo ni ng'ato ang'ata moidho mtoka otwe seat belt. Lakini gima lich ahinya ni en driver. Inya yudo ni driver mar gari en achiel, odwa go squad, owuok Nairobi odhi Mombasa, kodonjo Mombasa kendo ochako wuok gi gari no noduogo Nairobi nikech tama mar pesa kendo nikech jok mondike onge drepe moko, onge driver, dhano matiyo gi remo manyalo wuok kane dhi Mombasa kendo igik kendo iduogo Nairobi. Nyaka iyud gimoro miluongo ni fatigue. Fatigue en olo moro miwinjo mana ka dendi onyosore kendo ok inyal neno maber. Drepe mang'eny kelo accident nikech ginindo sama giriembo, ool to kaka otimo tame, pesa bende odwaro. Nyaka wakel chike ni geche mag miriembo mag raia gi owinjo wang'e ni to gin gi drepe adi, to waket kamoro ming'iyo ni to iseriembo seche maromo nade, ichako sa adi titieko sa adi, to uchenjo seche muriembogo sa adi. Magi bende gik moko manyalo miyo accidents wadog chien. Lakini seat belt owinjo waket ni gari moro amora ma ji oidho, obed mar skul, obed mar public, nyaka giketie seat belt. To drepe mariembogigo be nyaka wani to giseriembo mar higni adi. Ok inyal kawo driver moseriembo higni 2 to koro dwa riembo ni mtok school bus moting'o nyithindo. Magi e gik makelo accident nikech pok ging'eyo gima ginyalo timo kopo ni gi accident no dwa biro. Omiyo experience no nyaka wang'i ahinya ahinya kuom geche mag skul, nikech sani nyithi skul tho, nyithindo matindo ma ngimagi pod ne nitie malach. Wakwayo ni jogo mandiko drepe mag e skul, ng'iuru ahinya ni to driver ni oseriembo maromo nade, kata driver madwa dhi riembo bus. Ok inyal kawo ng'at moseriembo higni 2 dwa riembo bus kaka nyaka Mombasa. Omiyo experience no en gima duong' ahinya e wach mar riembo gari. Koro magi be owinjo ng'i e ndara ka ni mondo ng'ato riemb bus ka kaka dhi Kisumo, iseriembo higni 10 kadhi mbele. Omiyo an mano e gima anyalo wacho ni rules bende ne nitie. Police moro ni sang sang no ne en ga Jogoo Road. Kane en e road diere no to onge ng'ama nyalo overlap, ma ki overlap to okawo kisni, inya bedo kanyo kata seche 6. Norieyo kanyo to tinde ok wane jok machalo Sang, jok machalo Patrick Lumumba Dera, joma nong'eyo ni tij police mar traffic en ang'o kendo ji ne luwo sheria mag mtoka. To en adiera makende nikech en mana kaka, kata mana kaka jowuoth nitiere masiche mamoko ma.